Jopuonjre 5,133 ma 2,545 kuom gi gin yawuoyi, 2,590 gin nyiri. Ogen ni ochako penj e tesende 91 mag penj e kaunti ma Narok. Kanoloso bang' pogo tese mag penj ne jopuonje mag skunde 69 mag piny owacho kod 25 mag ji giwegi, jalup komishona ma Narok Central Kennedy Mwangome ni weche mag arita kod chenro duto mag penj oseket kare maneno ni penjgo dhi nyime e yo mowinjore. Apisas mag somo ne ochopo e kontena mag kano penj mantie apis komishona ma Narok kawuono mar kawo tese mag penj. Mwangome bende onyiso morne kaka onge japuonjre ma nyako moro amora mane oyudo ni pek e seche ma penj chakore. Hii sub county yetu tuko na centers 91. Centers ni zile institutions ama pale mahali ambako wanafunzi wataweza kutahiniwa. Tuko na shule zile za umma 66 na zile za private ambazo ni 25. Hivyo pia tutakuwa na wanafunzi takriban 5,133 wakiwemo wavulana ambao ni 2,543 na wale watahiniwa kisichana 2,590. So tumeweza kujipanga ili mtihani uweze kufika kwa wakati ufaao katika shule zote. Tumeweza kuarifu wale center managers pamoja na supervisors matarajio wale ambao tuko nayo kwamba wataweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya mtihani bila kusaidiwa.